Omore nyukwara mugiro kama na nyakum ketera mugi TV kaune wangsai chenro mara ng'ich welo. Bang'e sa adek e buch jopiny to wabiro go mbaka gi rawera gi welo modhial mabiro bedo ka Calvin Sokoth luongo ni Gaucho, mano jasiasa mar ODM kata Geto President kaka oluongore. Kennedy Ondiek be en jakom mar PPA, mano Progressive Party Alliance, mano party manyien wabiro go kodgi mbaka ni kaka ojende to gipango nang'o ka wachomo higa mar 2027. Wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga janyakachi deno Ombija taya nyakuar guok ochap pesa. Magi weche manyien mawango. Kwamba itakuwa sasa bure, haiwezi chukuliwa kwa kulipa. Upande kore yudo maonge chudo bang' sirikal wito oko chik mane chuno jo Kenya chulo siling 300. Member of Parliament earns almost the salary of a minister. The minister earns a salary almost the president. But you see in the county government, a governor earns 560,000. But an MCS earning 80,000. MCS mapacho ka koro yuak ni medne gi osara gi atamalo 700 ka giwacho ni sirikal odiyogi. Accused is sentenced to life imprisonment. Koti imeamua kuwa justice imepatikana kwa mtoto na huyu jamaa amefungwa kifungo cha maisha. Rawera moro ma jahigni 20 mikum mar twech mochwere jela kuom bambo nyathi ma jahigni 7 gwenge mag Sondu. Nero kamano kuketera Mugi TV kwa chakani kweche manyien ni MCAs ogolo yuak margi ne sirikal ni gidwaro ni medgi osara gi atamalo 700 mondo gichope rang'eny mawinjore gi tijgi. MCAs bende wacho ni onge kaka okumba mar thieth ok oyiene gi keto kwan nyithindo mokalo 2 kod jaot achiel ka jood bura mamalo to nigi thuolo malach. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Kagitieko romo margi mosebedo katimore Convention Center South B Nairobi, jotend kombe mag Alensi kata MCAs ko ywak ne sirikal odionegi kwan mag familia maginyalo keto e okumba mar thieth magikoni okal nyithindo 2 kod min utegi mana achiel kende. Kata doko ni MCAs moko to jodoho. Mostly you are restricted to P+3. It means that you yourself, your wife and 2 kids on most occasions. But when you go to parliament, it's so different. It is P+5. Actually, I didn't know that even the number of kids for county assemblies actually have been restricted. Kuro ber mondo me abed gi cover manyalo konyo jogena makata kan kuro wuotho oko ka represent jopiny tang'eyo ni an maber kendo jopiny be joga be yiene gino be konyogi kaka oganda. Gikone kaluwore kod tich margi magitimo, gido ni mondo duol marango osara pacho ka SRC mondo mednegi osara kod atamalo 700. MCAs otelo ni jo od bura modo osara machwe, senators bende modo osara machwe, governors osara machwe, to gin margi pot ka usimbui. Gino magikoni ok ni kare kaluwore kod ratiro mag jotije mag piny owacho. Bunge anakula mshahara wa shilingi 1640. Waziri wa county ya Nairobi, county yote anakula mshahara shilingi 1500. Lakini MC anakula mshahara shilingi 1080. Aingiani kabisa. Hata sisi wa bunge tupewe tu mshahara karibu na ya governor. Chadiera wan kaka MCs wan gi ting mar oversight kata ng'iyo gima governor timo. To kakoro msachi en kata mana percent 3 kende mar msach governor. Ido oversight enang'o. Msach MP and 30% and actually 40% mar president. To msach MCA and 3%. Tiendeni in terms of ratio oversight bedo mateka hiyo. Nondo mar kwan omenda ma MCAs dwaro kako osara gisani chulo gi maromo siling 96,000 ma en osara mongirore kata basic salary kapok omed balang' moko mabende gi ywak ni lam. Medruok mar osara no gi atamalo 700 biro chwalo sach gi mararieya nyaka siling 672. Bende gi ywak ni mondo duokne gi balang' ma yande ichulo gi kuom yoro e twak mag od bura kata plenary allowance. Bende gidwaro ni mondo dhienye gi omenda mag dongruok e katiba mondo gibed kod teke pesa mag dongruok ne jopiny. To gifeel ga ni koponi okelwa more funding or timna more funding, we will be their opponents. Kata sani neno like issue mar barabara, pesa moko timo nego wuog national kabire account ke pesa mimiyowa ok nyal timo barabara te mane ward. Omiyo kata komiwa pesa no
to wabiro tiyo kode maber. Ere kaka wanyalo tiyo gi technology mondo MCA wa koro ka wan gi chandruok wanyalo posnogi e mbui gineno ka gin gi develop moro amora magdino wabie kanyakla to wambe waneno. Kata doko ni gichope giko mar romo margi kamano, MCS go nyiso ichwang' margi kanyakla kod chuny motur kalore dwachgi seche moko pod biro lwari e Luanda ka gino ni duol mar rango weche mag osara pachoka SRC nyalo ndoso ni gie gimoro. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Oganda jo Kenya ma kwan gi dirom 1,000 koro yangi ni osemi kum mar twech e pinje mopogore opogore ma oko. Ma indi kaluwore gi jatend migawo mar weche tudruok e pinje ma oko Musalia Mudavadi. Kaka jofwambo marwa Efi Nyakili lero, Mudavadi owacho ni oganda jo Kenya matimo limbe e pinje ma oko mopogore to nyaka koro chiw ranyisi makare kendo nyaka luw chike mag pinjego kaka owinjore. Koloso e kinde twak mare kod jatend migawo ma weche tudruok e pinje ma oko ma piny Netherlands. Jotend migepe ma bende otelo ne migawo ma weche tudruok e pinje ma oko Musalia Mudavadi owacho ni oganda jo Kenya ma kwan gi dirom 1,000 omi kum mar twech tok yudogi kod ketho e pinje mopogore opogore. We have a record and we are still counting that out of the Kenyans in the diaspora we have a total of about 1,000 Kenyans in different countries facing incarceration for different offenses. Each country will have a number. Matimore e kinde ma piny owacho temo kare mar reso nyadendi moro ma pachoka Margaret Nduta manomi kum manek e piny Vietnam. Nduta ma jahigni 37 noyud kod ketho mar donjo e piny Vietnam kod yedhe mamero ji mag obwaburu kata cocaine. My PS has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. So that is one thing, and we hope that there can be some success so that there is no summary execution as we go ahead. But there are issues that we must also deal with. Kata ubedo ni piny owacho medo keto sinani e wi wach makama, Mudavadi owacho ni oganda jo Kenya madhi limbe e pinje ma oko nyaka koro kaw ting' manyiso kido maber wirani ok wanyal chiwo ranyisi ma piny Kenya kaka mano ma itudo gi chenro mag ohala ma chik ok opuodho. So if you are traveling and you are allowing somebody else to park your bag, how sure are you that the person parking your bag is Jesus? We want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade, whether drugs or human trafficking or any other contraband or even illicit firearms. We have to be very clear to this, and we have to be collective and understanding on this matter. E kindego, jatend migawo ma weche tudruok e pinje ma oko ma piny Netherlands, Casper Veldkamp, opoyo riwruok e kind piny Kenya kod Netherlands, kowacho ni duond rawere nyaka winji, mar ni gin kod nyalo ma chwalo dongruok nyime kaluwore gi somo kod lony ma gin godo. Your country is full of opportunity, driven by a dynamic young population that has the potential to play a transformative role in shaping Kenya's and Africa's growth in the years to come. It is important to tap into this potential, and it's important to listen to young people's concerns. The Netherlands is eager to work with you to promote sustainable trade and development, to tackle shared security challenges, to champion our common values on the global stage. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mochung' kar kendgi mang'iyo weche mag yiero miluongo ni ILOG dwaro ni duol mochung' ne yiero IEBC onon rejista mar jogo ombulu kata chiwo rejista manyien motelo ne yiero mar higa mar 2027. ILOG wacho ni nitiere luoro ni jogo ombulu mane osetho ma kwan gi ohewo milion 1 pod nyingegi nitiere rejista mane otigo e yiero mar higa mar 2022. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero wachni. Higni 2.5 motelo ne yiero maduong' mabiro, achiel kuom riwruoge mang'iyo weche mag yiero e pacho kae ILOG dwaro ni IEBC olos rejista manyien mar jogo ombulu kata luoko rejista mar jogo ombulu masani kaka yo mar tieko wach mar jogo ombulu manyawawa. Ote mane ochwal ne ute fwambo kod jakom riwruogno Victor Nyongesa, ILOG wacho ni nitiere luoro ni ji mohewo milion 1 mane osetho pod nitiere e rejista mar IEBC kaluwore kod ripot mane ogol kod kambi mar timo nonro mar KPMG tok yiero mar 2017.
Wach mar luoko rejista mar jogombulu en achiel kuom dwaro mane ogol kod komiti mane tayo twak kind Azimio kod Kenya Kwanza higa mokalo, wach ma ILOG dwaro ni oket e tim bang' IEBC yudo commissioners manyien. Mopogore gi wach ma jogombulu manyawawa e rejista, ILOG bende wacho ni tiere jogombulu mamoko mane odar e kuondegi mag luto ombulu nyaka e gwenge machielo e yiero maduong' mokalo ka yo mar miyo jochung' moko loch. Magi timore kinde machieno mar gwelo commissioners manyien mag IEBC bende ni e thuolo mar ang'ich welo ka kweth mar Dr. Nelson Makanda geno mar miyo jo-Kenya commissioners manyien kaachiel kod jakom manyien mar IEBC dwe mar 4 higani. Mopogore gi luoko rejista mar jogombulu, ting' machielo mochomo IEBC en goro kiewo mag gwenge e pacho kae kaachiel kod bago yiero madundo e kuonde od chung' od bura 5 kaachiel kod wards 10. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonjre ma winjo donje mbalariany koro nyalo chako oro kwayo ewi mbalariany ma gihero e giko dweni. Maendi oyangi kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba mane lose e od bura manyim komiti mar somo. Kaka Judith Omondi leronwa, Ogamba koni deko osebedo ne jopuonjre go kaluwore gi bura mane ochwal e nyim doho mano yango ni lai mane gitiyo godo e chwalo omenda ne jopuonjre ne e tok chik. Ne en twak mane okelo telo mar migawo mar somo e nyim komiti mar od bura marango weche mag somo. Mae kinde mane jatend migawo mar somo Migos Ogamba oyudo penjo matek ewi deko mar jopuonjre mag mbalariany e oro kwayo ne mbalariany magichano donjie chakre dwe mar 8 higani. Ogamba olero ni deko mar chenro ni obedo nikech bura mane ochwalie doho mane oyango ni lai mar chwalo omenda ne jopuonjre ni tok chik. Is because there was this issue of the court case. There was not clear understanding whether we should link the COOPS portal and admissions from funding, because the funding model that we have now is the one that the court said we don't. That discussion is being done. So what we did is we agreed that let the COOPS portal be opened first to deal with TVETs, which was done, and MTCs and all that, to avoid a situation like it happened last year when the portal crashed. Kata kamano e giko mar dweni mar 3, jopuonjre mane oyudo grade mar mbalariany biro chako oro kwayo kendo kochopo dwe mar 9 to jopuonjre duto biro bedo e skunde kaluwore kod Ogamba. So we agreed that towards the end of this month the COOPS portal is going to be opened for university students. So we are working around what should happen in that area, including issues relating to, help, and the university's fund is supposed to be merged, so that you have clarity. So those are some of the things that are being discussed, but what I can assure you is that the COOPS portal will be opened, the university students will apply, and in September each and every student will be where they are supposed to be. Ogamba bende ogolo pache ewi chal mar somo ne jopuonjre mag grade mar 9. Okoni onge report ma ibiro gol kapok paro duto oketie tim. On the issue of the transition to grade 10, which is the senior school, we've had what we are calling county dialogues, where we were telling the stakeholders, parents, teachers, other stakeholders in the education sector, how the pathways are going to work and the regulations that the guidelines are being produced. That's why you are seeing this conversation that is relating to maths being compulsory or not being compulsory being discussed. It arose out of those dialogues. And we are working towards ensuring that the transition is understood so that when we are moving to senior school next year, people know exactly what it is. Judith Omondi, Ramogi TV. Rawera moro ma jahigni 22 mikum mar twech mochwere jela tok yude gi ketho mar bambo nyathi moro manyako e gweng' moro ma Isondu e tong' mar Kisumu gi Kericho. Tommy Oluoch Odhiambo nobambo nyathi manyako ma jahigni 7 kende mane en jirande higa mar 2024. Simfros Okinda lero no wachni. E doho ma Kericho, mudho mandiwo kwako ngima rawerano ma jahigni 22 kod anyuola mare tok do yude kod ketho mar bambo kendo rocho ratech nyathi moro manyako ma jahigni 7. Jang'ad bura Clea Odunga ochiwo kum mar twech mochwere jela ne Tommy Oluoch Odhiambo e wine bambo nyathino dwe mar 12 higa mar 2024. The circumstances of this case are that the offense was violent in nature and the victim to date continues to suffer from the aftermath of that offense. In the circumstances, the court finds the accused deserves the penalty imposed under 8.2, Section 8.2, I beg your pardon,
accused is sentenced to life imprisonment. Kalore kod min nyathi manyakono, Tommy Oluoch ne en jirande manodak kod anyuola mare e landi ma gin bende ne gidake. Nyathina ni norepi e dala mar Sondu gi jirani, to jirani tok repe nowuok modhi dalagi, ma bang'e tarik 26 ne wayude, ne wamake matere station ma Sondu. Oterore godo mabamba nyathi ma nyathi okethore. Kama ne nyawadgi ne nyalo yudo pesa ne onge. Mage thieno ne nyarani ni ani gin gi pesa, dalagi nigi pesa, onge gima wabiro timo. To Nyasaye mar loch mar polo ne wapo kwamake mwabe ne wayude. Miyono mani kod lit e chunye wacho ni kaka anyuola gisekale matek e thiedho nyathino manowito remo mathoth komedore kod akweda e kind oganda. Wachni nomiyo biashacha odok chien kaluwore gi thieth ma ncha thiedho godo nyathi. To nayudo wich kuot bende gi achaya mang'eny kaluwore gi kaka ne koro iwuoyo kuoma e taon ma antie Sondu. Ka girwako ng'etono, anyuola mar nyathi manyakono ojiwo jonyuol mamoko ma nyithindegi nyalo bedo ni osekale gik ma kamago mondo kik ling' kendo many ratiro. Wechayo nyar ng'ato kinene taon, timako nyathini titimo godo timbe maricho, to kasto iwacho ni mijensi ni nyalo. Nyasache loch nitie nobiro tweyi kaka koro tweyo kijanani e jala higni maisa mokochako wuogi. Motelo ne ma, Tommy nokwedo ketho makamano. Kata kamano tok nonro doyude kod ketho kendo koro biro chamo oganda ngimane duto. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wach marach ahinya. Riwruoge moko mag piny owacho jiwo twak ewi rem manitiere chike kod ratiro mag nyodo kod timo hera magiwacho ni ok otegno e piny Kenya ka kendo kelo pek ne oganda. Kaluwore kod riwruok mar International Center for Research on Women, joma mine kod joma chuo onge ng'eyo moromo e yore ma ginyalo ritorego e weche mag nyodo kod yore makare mag rito ngimagi kod timo hera. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Bero ngima oganda e weche ratiro mag nyodo kod yore makare mag ritruok e kinde timo hera obedo twak mar ariyo temo fwenyo rem manitiere e weche mag nyodo ahinya to e ngima jogo mang'aw. Kaluwore kod twagno mane ota kod riwruok mar International Center for Research on Women matimo nonro e weche modok korka joma mine, oyangore ni dwaro nitiere mar jiwo twak kod chenro makare e bero ngima rowere kokalo e jiwo ratiro kod chike mowinjore kendo miyo rowere thuolo mar bedo kod ng'eyo e wi weche nyodo. The category of people with the highest number of new infections, it's adolescents. And we are the same ones who are saying we cannot give them the information that they require about their bodies, about how to prevent all of this. We are saying the government needs to invest, put their money where their mouth is, invest in sexual reproductive health. Rem bende onenore ratiro mar nyodo e kind jogo mani kod tuo mar obwongo kod dang'ni mar paro, kaluwore kod bedo ni joma nigi midhiero mar wilruok mar paro onge kod ratiro mar yie kata dagi bedo achiel e yor hera, mak mana ni chik to omiyo gi thuolo mar yudo chenro ma odok korka thieth gi ngima e weche nyodo. Penjo en ni, ere kaka ng'ama onge kod ratiro mar yie bete achiel kod ng'ato nyalo bedo kod thuolo mar bedo e keny kendo yudo nyithindo? The sexual offenses also makes it notes that a person with mental incapacity, I think that's the word the law uses, cannot consent to sex. And so this has consequences, has implications on persons with disability. Persons with disabilities actually have legal capacity. They can consent. Kaluwore kod jotelogi, piny Kenya ni kod peke bedo kod chenro makare motegno mag tayo chenro mag thieth nikech omenda mathoth makonyo yore thieth wuok e pinje maoko. Gino makelo midhiero ikonyo mine mani kod tuoche mag nyodo. The reason why we cannot afford healthcare is because our healthcare is dependent on aid. We have lost so many women. The economic cost of losing women in their reproductive years, women who could be working. And one of the things that has emerged is the children they leave behind. And one of the women was actually saying some of these children then end up getting pregnant and the cycle continues. Korka kore, Dr. Uoro Lunga ma en japuonje mbalariany ma Nairobi okwayo oganda duto, ahinya to joma chuo mondo riwre kod joma mine kod riwruoge ikedo kod midhiero mag ratiro mag nyodo kaachiel kod weche timo hera e kind jogo machiko puodho ng'iyo e kindgi. Seche moko yudo ka wan ema wakelo tuoche ot, seche moko wan mwatamore ni miyo ok nyal dhi e thieth,
wawacho ni mara miyo kodhi e thieth kata kodhi e puonj mang'eny to mara ni en ng'ama chodo oko wang'e ng'eny. Wariwre kanyakla kaka familia, kaka oganda mondo wa make sure ni joma chuo gi joma miyo te odhi e thieth, odhi e pim kendo ji oherore. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Wadhi yo moro machuo kudugu bang' daka matin. Neno kama makamu oseoro ujumbe mare ka wacho ni driver chair mar budget atandi kawuono olo pesa mopukore ne nyithindo skul Alego ma jo form 4 te mana dier mbaka no wadhi biro godo bang' daka moko matin makamu. Neno ka indike ria deka uchiel no Ramogi TV ma Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago asedonjo kindan kodi nyakwaro guok mos na baba wa Singa odongo. Erokamano ahinya Sara Singa mano janeno wa mar Ramogi wa mor kodi ahinya Sara. Trevor ma Bonvi Lingisa babare kan like Kipia sanien mana weche mag pesa mosna Anton Olweny Nyakoyo mano baba na ka en Embakasi Kisumu koseka ne embassy Kisumu. Erokamano ahinya. No kantire machielo kendo ka endi Evans Oyuga Wasonga wuoda Sembo Konge wacho ni amake gi Morris Ajwang Jabwaja gi Babe Rosemary Oyuga mar Nakuru gi Oluoch wuoda Dhiambo. Erokamano ahinya. Otis Nyakwar Kanga mani Busia luwo chenro mar ang'ich wele yo maber. Aruna Tela kan Marakwet Tot wamor gi Ramogi TV mos. Jotot dhi nade Marakwet kanyo Aruna. Erokamano ahinya kuom gir Ramogi TV ka endi. Bas wadhi yo moro machuo kodogo bang' daka matin kik dhi mabor ahinya. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 683 83 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Sunflower en kit cham ma ok dwa tich mang'eny. Bende ok odwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Warwako kendo ni piny owacho lando ni osewito oko chudo mar siling 300 ma yandi chiwo gi jogo ma hango ka opande. Ma ndio yangi gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kowacho ni okang' ma kama geto neno ni oganda duto ma pacho ka ndio bedo kod opande. Lidio Keyo nigi ler mar wachni.
Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ochako ayanga chenro mar chiwo pande ne oganda nono ma onge chudo, chenro mano bagi alap ma Shabab e boma ma Nakuru. Wachiwo pande ma onge chudo kuom thuolo mokwongo no ne ogo chapa e gazed piny owacho ka koro en okang' ma igeno ni dhi kelo fungruok ne oganda. Kwa sababu hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300, kumaanisha ya kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya, kwa sababu ile walikuwa wanalipishwa shilingi 300 ilikuwa nimewafungia nje. Migao mar arita koro geno chako ndiko oganda jo Kenya mar kawo pande counties duto mapachoka kaka yor neno ni oganda duto mosechope hik kawo pande oyudo pande go kuom thuolo mokwongo. Wakenya hawatasafiri kwenda kutafuta ID. Utafanyia kwa sub-county yako, inamalizia hapo, na wewe unangojea siku 10, ID inafika, unatumia kwa kazi yenye unafanya wewe mwenyewe. Hakuna ile waziwazi ya kusema unangojea mwaka moja, mwaka 2. Within 10 days. Na hawa wenye wameregister leo, kwa sababu waziri amekuwa around, watapata kipande zao kwa siku 6. Lokruok makama biro mana ndalo machuok kende bang' jatend piny Kenya William Ruto lando wito oko chudo ma ikawo ir oganda ma kawo pande kuom thuolo mokwongo, okang' mowacho ni biro gola kwede ma osebede chenro makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kweth maundu mag jo Al-Shabab nomonjo nyamburko moko jatend piny Somalia boma ma Mogadishu kendo nego ji 4. Monjono magitimo e kinde kar jodak mar jotend pinyno kod paw ndeke maduong' mar Aden Abdule. Luoro ne nitiere ni kwethno ne geto nego jatend piny, kata kamano ne ok ohinyore. George Bati miyo ler mar wachno. E boma maduong' mar piny Somalia, Mogadishu, iro mokwako kor lwasi en mar miruti manochiki kod kweth jomaundu mag Al-Shabab manomonjo nyamburko mag jatend pinyno Hassan Sheikh Mohamud gi dwaro mar kawo ngimane oko. Kokale ote margi magichwale lai mar tudruok mar Telegram mar joka Al-Qaida, kweth mar Al-Shabab oyango ni jokedo magi manomonjo nyamburko mar jatend pinyno e kinde mane giwuok e par jot mar jatend piny ka gidhi e paw ndeke ma Aden Abdule. Monj maweyo ka ji 4 owito ngimagi kaluwore kod jafwambo mar od fwambo mar Reuters. Ma en thuolo mar ariyo ma Al-Shabab temo kawo oko ngima jatend piny Somalia Hassan Sheikh Mohamud bang' monjo ma 2014 e kinde mane kwethno monjo magawa mane jatelono chiwe twak. Jatend migawo mar tudruok pinje maoko e pachoka Musalia Mudavadi ochayo rochruok arita e piny Somalia kosingo ni Kenya pod biro dhi nyime gi siro kenge mag jiwo arita kendo konyo Somalia kedo kod kweth mag Al-Shabab. Any violation to peace and security anywhere should worry us, and what did happen in Somalia is most unfortunate, but it brings to life the fact that the threat to peace and security in the region, and particularly now, if I may talk of the Horn of Africa, it is something that we must all take seriously. It will not deter Kenya from engaging in the peace initiatives that are ongoing. George Bati, Ramogi TV. Mbaka mama kamune wacho seche ka ni jakom manyien mar komiti mar budget e od bura Samuel Atandi osingo mar neno ni pok mar budget otim maonge akwede Kenya mangima. Jatelo no ne wacho maendi ken kod ng'eyo, wacho ni en kod ng'eyo e midhiero ma osebedo ka nikech pok mar omenda e yor akwede, kendo ok onyal yie ni Kenya odoge chandruok makamano e bwo telo mare. Atandi ne oloso e skul mar Siaya Township Secondary kama ne ochiwo omenda mag basari maromo siling milion 40. Adwana pog budget ni piny te. To nyaka ung'e ni charity begins at home. Okaman. Omiyo kwa biloso mang'eny, kech loso mang'eny bok ber. To adwan mondo ubed koda gi confidence ni an ung'eyo no kanyal leto down. Kendo wabro tiyo maber ni oganda Luo. Wadani mondo wati maber ni oganda Luo te. Wan gi weche ariyo manyocha wacho Nairobi ni miluongo ne Equity. Equity wacho ni ng'ato ka ng'ato nwang'o rightful share mare i budget process. Nitie jomoko mosetamwa yudo rights wa. Ni samonego miu gimoro to gino ikawo imi jomoko. Koro mane wacho nok timre. Ng'ato nwang'o rightful share mare i budget process.
Duol mochung' ne dongruok alwora mar nam miluongo ni Lake Basin Development Authority kotudre gi riwruok mar Aquarech nochako chenro mar jiwo pith mar rech kokalo e puonjo jopith kaachiel kod miyogi nyithi rech e nengo moyweyo. Chenrono mabiro medo kwan mar rech e alworano bende geto kelo chiro ne jopith mag rech. Jafwambo marwa David Abonyo miyowa ler mar wachni. Kaka yo mar bero pith mar rech kaluo, duol mochung' ne dongruok alwora mar nam Lake Basin Development Authority ogero masin mar medo kwan nyithi rech ne jopith. Ma mashin matoyo tong' gi technology masani. So mashin ni tiyo gi solar, mashin ni pi motiyo godo luorore, so wakano pi, ok en pi makitiyo godo tipuko. And then mashin ni miyo tong' moto nyithi rech moyudi ok tho mang'eny. Koro kwatoyo kata tong' 1,000,000 to wanyalo mana wito matin kata mana tamalo 10 kende. Bende chenrono biro tiego jopith rech e yore manyasani mag pith mar jiwogi kendo bero uchumi. Wan gi skul kaendi mipuonje jogo matimo pith mar rech kaka gitim pith e yo manyasani. Kopogore gi mano, nitiere chiemb rech ka ma iuso. Gin chiemb rech mabeyo mosetimnegi testing moyud ni japur motiyo kodgi yudo yuto mamalo kendo rechge bedo manigi pek mamalo moloyo chiemo mamoko. Watimo marketing in various ways, like Frywell technology is there to help farmers market their produce. We also use Fish Familia also as a method mamiyo jopur nyalo yudo kelo rech gi kanyo. Watimo off taking one bende kaka Aquarech. So problem mar chiro wase solve. Kopogore gi jiwo pith mar rech, riwruogno bende geto tiego jopuonjre mag weche pith mawuok kuonde tiegruok mopogore opogore. Wabiro timo internship kendo attachment ne students mawuok e universities. So this place is a busy place. Watemo mondo mi wa improve productivity and job creation and also incomes to farmers, and then in that case yuto mar piny biro medore kaka yuto mar jopur bende timang'o medore. E seche ma jopur mathoth koro donjo pur mar rech, en fuong'ruok ne jopurgi ni mar gidhi yudo nyithi rech e bei ma oyweyo. David Abonyo, Ramogi TV. Kambi mar keyo pi Migori mong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company Miwasco ochako chwalo chenro magi ne oganda kokalo e lony manyasani. George Juma nigi ler mar wachne koa Migori. Tend kambi ni mar Miwasco kotele ko jatatije mar kambi ni Sam Nyandika mane wueki ne mane gi awayanga mbui mar kambi ni wacho ni ka okalo kuom mbui ni jogo madwaro mondo ko tudgi kod pi nyalo ro kwayo margi ka bende kata jogo mabende dwa ng'eyo omenda monego gichul ne pi magisetiyo godo bende nyalo ng'eyo ka okalo kuom mbui ni. Nyandika ne gintie kod geno ne tiyo kod yor lony manyasani ni dhi keto yot ne oganda e yudo kony moro amora kawuok kuom kambi ni mar keyo pi. Inyalo somo mita ni ka intiere odi, inyalo report ka neno gimoro kata pipe moro mobarore, tinyalo goyo picha kata inyalo oronwa message online kanyo. To bende kata kiyudo ka ng'ato timo illegal connection kata pi moro ng'ato ketho, inyalo goyo picha no kata video no tioronwa. Magi biri kinde ma kambi ni mar Miwasco osebed ka okete nyong'ong ni ok otim makare e keyo pi ni oganda. Jokanyo mag board mar kambi ni manyien wach ni nyaka yande gidonje apis lokruok osebiro ka gisingo bedo chenro mag keyo pi ne oganda e kaunti ma Migori. Ne wayudo ka gik moko richo mang'eny, to adier mantie mana kaka MD osewacho ne ok wanyal yudo adier. Watemo ndalo duto ma walawore gi gik ma kata ok ine. So we talk kata kaka wawuoyo sani, I'm very happy ni koro kwachiko kuma ni Miwasco nigo chiki. Chien kucho nyicho wane mudo. Tend kambi ni wacho ni kuo mag pi kod rem mar oganda machulo menano mar pi gin mokuom gigo eko ma osekelo pek ne kambi ni mar keyo pi. Osebedo gi tabu mar jok moko mosoyo dundu moko matiyo tiya gi pigwa mok chul ma waluongo ni legal connection. Nyocha wamiyo ji thuolo maber ma ji nobiro ahinya wagone ji erokamano jok mane tiyo gi pi mok chul. To sani koro wadwa
mana manyogi, wadwa mana pedhogi, wamanyogi, to wadonjo negi. Sani kuro salary nyalo chul, chien kucho nyiche kata salary ok nyal chulore, nikech pesa ne nyalo yudore mathin, dok magidhi yabe kendi chako. Kochako nwa lawo nyalo lawo modhi nyake polo. Jatatije mar kambi Mami Wasco Sam Nyandiga wacho negi nyime kod chenro mar medo tuji kod pi maler kaachiel kod kedo kod midhiro moko mabende osebedo kathiro tije mag kambini. System marwa ne en gi 7,600. Sani wasetemo ng'iye moyudo kwasechopo 4,000. Pod wadhi mbele gi verification. Wan gi jowa mawuotho, gidhi door to door ging'iyo to gicheko. O nitiere 3,600. Samoro wanyalo do moko matin ka bende ok gin customers mantiere. Ng'ato ne nyalo bedo ni tiyo Migori to noloko tich odhi kamoro. Koro webe koti gi piwa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Haya, waduogo bang' dakika matin. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakuwa a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma ze tajichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa kwa nyoke dwan jathomo nyonyargi koro nobimo maya olega Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Ok an ema sechikou. Beduru gi teko kendo beduru gi chir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di star 811 star 414 hash. Nyakibed king'eyo ni ng'ama yiero ka ng'ato mondo obed ng'ama miyo en mana Nyasachwa. To kata kamano en onyalo loko ni gimoro amora. Ng'ini kana biro medo bet kodi kae to endo kibedo ng'ama duong'. Kushi no ken min prince kata matin. Endo koyo nyathi matin maonge kitho kende. Halina ko iwe timri kamae. Ine mitimo gi gite koro anlalo nyakwara bana nikech in. Koro en ang'o midona wich ko wakuomi. Dawe Halin. Indulge in that moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Urwako kendi jambitri mar Kenya e piny Tanzania Isaac Njenga ogonya yanga johera mag piem mag geche ma Tanzania mabiro e pacho ka India neno piem mar World Rally Championship machakore ayanga kiny e piny ma Naivasha. Ma Indian kokale tudruok gi Kenya Tourism Board mageto lando Kenya kaka piny mowinjore gi limbe. Johera mag piem mar geche moko bende nosewuok Uganda gi Rwanda kabiro Naivasha motelo ne tuke go eko. Wacho ni Kenya nyalo tiyo gi yudhe e ywayo jolimbe go kendo kochiwo ranyisi mar Safari Rally. Joriembo mathoth manigi huma e piem mag Safari Rally osendikore kendo ikore mar piem e piem machakore kiny.
Leo hii tumekusanyika hapa katika ubalozi wa Kenya Dar es Salaam ili kuwaaga ndugu zetu ambao wanakuwa wakisafiri kwenda Kenya kwa ajili ya kushuhudia mashindano ya World Rally Championship ambayo yatafanyika nchini Kenya, Naivasha. Na hashtag yetu ama kauli mbiu yetu ni kwamba tembelea jirani. Manake sisi na Tanzania ni ndugu na pia ni jirani na pia ni mashemeji. Kwa hivyo tungependa watembelee Kenya na watembelee jirani. Wakati huu when we flag off a team of Tanzanians and Kenyans also in the diaspora who are visiting Kenya for WRC 2025. Like you've heard, we have been promoting this event through even the radio. And we had a winner who has just spoken before me. And we are very happy and excited to see him go and witness this great event. Thank you. Thank you very much, Balozi. Kambi mar ong'we yamo mar Safaricom ochiwo sir mar omenda maromo $46.5 ne piem mag nyamburko mag World Rally Championship. Tukego chakore ayanga kiny e boma ma Naivasha. Kolose sa lendo chiwo makamano, jatelo mochung' ne uso ka Safaricom Zizwe Awuor nowacho ni kambino biro chung' ne weche mag tudruok duto e kinde duto mag Safari Rally ma higani, kaachiel bende gi neno ni jogo madhi yuoro e piem makamago bende oyudo chenro mag thieth manyalo dwarore apoya. Tukego chakore kiny tarik 20 nyaka tarik 23 e boma ma Naivasha. This year we're the official connectivity partner of WRC. So what does that mean? It means that, one, we need to make sure that everyone who comes to the rally, whether it's the fans, it's the drivers, it's the journalists, it's the partners, are connected 24/7 and with the best connectivity that only Safaricom can provide. So we're going to have 8 cows on wheels across the route. Well, Safaricom has been a great help to the Safari Rally. They've showed up in their areas of strength, supplying us with the connection to the world. And we need that at Service Park, for example, because we record the rally. We have onboard cameras from the cars. We have got cameras on ground. And all that data is relayed back to the service center, so to Service Park, from where it is then relayed to the world. Peter Kadhogo nochako marache tuke mag junior golf madhi nyime kare. To kae ni kata kamano nodoko timo maber kende tielo mogik nyoro. Kadhogo ma jahigni 13 kende nodonjo tugono e dakika mogik kendo nodok otieke thuolo mokwongo seche ma tuke duto nyorumo godhiambo. E thuolo mar 2 en Amar Shah ka korka nyiri manie higa mar 15 nyaka 18 Yolanda Yu mane tugo kuom thuolo mokwongo ema nobedo jaloch. I can have the privilege to Bas wadoko kamane jite mosiketera Mugi TV ka wadhi yo moro matin wabro duogo kendo saa 3 ka Nyasaye oyie. Wilson Ochuka jaka boch kobete jaloko marwa kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi deno Ombija tae nyakwar guok ocha pesa manere saa 3.